Machiegni karo nyakwar mga juang chendo en Migao wadhi mbele gi miwech manyien. Jagoro mongere Migao mar thieth Mary Mudhoni olando muoch tuo mar polio e pachoka kendo ko oganda mondo omiyo beda kicha. Mudhoni owacho ni Migao mar thieth geto omiyo nyithindo maromo milion 4 chanjo mar polio ma biro bang' kwan nyithindo mosegamo tuo ne pachoka chopo 5 ka 4 kuomgi wuok e gwenge ma Kakuma e kaunti ma Turkana to achiel noyudi Kamkunji e kaunti ma Nairobi. Kalore kod landruok mar tuono, Migao mar thieth olando chiwo chanjo e kauntis machalo kaka Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado, Turkana, Busia, Bungoma, Trans Nzoia kod kaunti ma West Pokot. Chanjo ibiro mi nyithindo ma hikgi ni e bwo higni 10 olero ni chanjo ma kamano biro dhi achiel kachiel kod ndikruok ne okwa manyien mar thieth mar SHA. Chenro makoro biro taa kod nyamrerwa. Immunization activity aims to reach a culminative total of 3,843,275 children. And this includes the 2,021,663 children under the age of 10 years and 1.8 children under the age of 5 years in the 9 high-risk counties. Although the WHO Afro region was certified polio-free in 2020, Kenya has confirmed another 5 cases. And the country is currently responding to this outbreak of circulating vaccine-derived poliovirus type 2, which was detected in 4 children living in Kakuma refugee. We are not an island. We are a country that lives with other people, and especially even with our neighbors. Polio destroys people. Polio dehumanizes. Polio does not give a person, a child, a chance to live to their full potential.